Migori nyakora moga juanga terinya ki county ma Kisumu kama attend county ma Kisumu ko kale peace manager marbomano Balawanga no tima pedha Otieno Manyoro kendo chungo liel manyo dhi nyime. Anyuola mar mosenindo ne ochano iko odiochieng' makawuono kendo nyogi dhi nyime gi timo arita kata mano kaluwore gi chik mar bomano onge ik moro amora mabiro timore boma ma kamano mak mana kuonde moket tenge mago mag iko jogo ma osenindo. Wabiro ka e family wago mos ahinya ne yudo matanga magenigo to wakelo ujumbe mar city manager ni onge iko within the city area. Mana en message mowuok from the city manager. Ok wamako anything here. Koro modong ginyalo manyo city manager or offices magogo mondo megidhi gi discuss. City manager wacho ni onge iko moro amora mabiro timre within the city no wachen chik mano sakal.